Left, that nothing more, nothing less. What we want as a family is justice. E sama piny ngima nyodhialo odiochieng IVF, od thieth ma Fertility Point oyango ndamo manyime mar kelo lokruok e weche mag thieth mar yudo nyathi kokalo e lony manyasani mong'ere kaka in vitro fertilization IVF. Fertility Point olero ni sani koro gichako chenro mar kelo thieth makamano machiegni gi jopiny kendo neno ni gikonyo e kedo gi akweda ka giyango biro tiyo machiegni gi ute lamo, skunde kaachiel kod kuonde tije mar neno ni gikonyo kedo gi miriambo maluorore ewi koso yudo nyithindo. Ewi mano, gikoni maino margi gibiro keto e chwalo thieth makamano e nengo modewo ofuko jopiny, ka bende gikwayo piny owacho mondo one ni weche thieth motenore kod wach koso yudo nyathi bende oket e bwo okumba thieth mar SHA mondo jotuo oyud yot. Mar yudo nyathi. To kapo nono ni wayudo ka chal mari ni piny, laktache bro tiyo kendo gi technology mar miyi yien gi yedhe ma nyaka ichop e stage mogik ma idhi timo procedure no miluongo ni in vitro fertilization. So major component is to ensure that we make all our colleagues understand both in terms of the male infertility, female infertility, types of services Fertility Point has to offer. People are afraid, what if it get failed, right? What is the success rate? But we, as we are in Kisumu, and we have a quite a, and we have started in month of January doing the procedures. We are touching 70% as of today. Kata kong'i katiba wa manyien, king'iyo maber wach mar reproductive health e achiel kuom gik mondike katiba. Koro miyo sani wadwa kwayo ni jo sirikal okony mondo gik machalo kaka shida mag yudo nyithindo, fertility, obed covered gi gik machalo kaka SHA. Family planning bende obed kanyo. Joma mine ma e gwenge ma Abimbo koro tiyo tij uso mula kaka yorno mar siro familia mekgi. Kuom thuolo malach, tich ma kamano oseng'ere kaka mano mitimo gi joma chuo. Kata kamano, minego dwaro mondo mi piny owacho ojiwgi kendo puonjgi e yore mamoko mag yuto kod miyogi sir ahinya to e yudo gige ritruok mar konyo geng'o tuoche. Jafwambo marwa Efi Nyakidi nigi ler.